Pia jero kama na inya wachna mogik mokwongo en niya waseketo piny umawane mood mar siasa. In short mano korioro ne gavana message ni kunga tamo serumo wachak 2022 iwinjo mane message mabe miyo MP ni in CDF kapaka giri 2027 tamu serumo wadhi to mano it's not the case. Oningo koro was still demand accountability from jogi nikech gavana ni otimango to pesa budget ndino kalo gin ga excuse moro niya national government no deko gi pesa ka peso deko we should see disbursement of exchequer releases projects no bedo stalled nikech peso deko mar tieko gi to kne you budgeted for them to peso deko to project be unge tasa chako biro to abika koro we start holding this people accountable CS gieki wawegi kikwawegi uruthuolo uru wayo PS ne maran from Siaya Kisumu Homa Bay to Migori to we have so many people moningo be ni konyo jopinywa to gimbe wigo ningo gikuodie nikech over time somebody like Mbadi, sorry to say, osebedo suba no en suba for 17 years to kata ndara mane kalgodo kane wadhi coming ne onge iwinjo. So that is an embarrassment. Koro ningo wiwo kuodi mondo watnia joge wagi osebedo kolor negi folongwe mondo watime uro gimoro matin kata kitimo mana 30% at least wanyalo timo comparison. Koro kiko wene uru jogi thuolo wadi mandirgi wat jamana tana nyisou ikre